Gago wamedo mi wechego manyien mang'e mag motudde kod wechego mag somo kama medo luwo ni wach bo kama nyocha omiyo japuonjre moro dwa weyo sombe skund primar ma Nyamninia e kaunti ma Siaya. Wachore ni japuonj moro norodho japuonjreno tok ka norem yudo maksi 400. Jopuonj ariyo nomaki juma mokalo to nochako wegi kawo fwamb kich na medo timo nonro ewi wachno. Ripota marwa Joja Molo luwonwa wachni kendo koro watudre kode achiel kachiel e yor simu koya e kaunti no ma Siaya. George Kiwinjo anyiswa ni to wachno chopo kanye nyaka sani kaluwore kod roth manorothgo nyathi skulno kaluwore norem yudo maks 400. Kamano inyalo bia mana kaka iwacho inyalo paro ni juma mokalo jopuonj ariyo mano kamoting'o Morino Tieno kaachiel gi Polo Sogo ne omakgi kane itudo gi chenro ma kata ketho ma iwacho ni nitiere japuonjre ma Nyamninia Primary School ma ja klas 8 mane orodh mokalo. Kendo inyalo paro ni mae en bang' ka tipo mar nyathini olandore ahinya e mbui. Wach mano omiyo jopiny nowuok tung' skul to negi kaka ne nyalore mondo ne gifweny ni mane skul mane. Kamae en gino wero mano omiyo ne ochak timo nonro gi bad migawo mar obila kaachiel gi migawo mar somo. Mano gima nomiyo ne omaki jopuonj ariyo gieki chieng' tarik 22 mar dweni. Kendo inyalo paro ni chak jumani chieng' wuok tich nonego bed ni jopuonj koro ne ikelo e nyim doho mondo mi ne donjnegi, to kata kamano mano ne ok otimre. To mano ne ok otimore nikech ne ofwamb kich pod ne dhi mbele gi timo nonro maggi. Kaka nyaka sani ripot ma wayudo machiegni kowuok e ofis jamin buche e doho ma Siaya kae ne oleronwa ni girito mondo mi giyud duoko mowuok wach kich mano kochopo kiny chieng' tich abich. Koro tok yudo ripot ma kamae ema igeno ni koro gibiro neno kopo ni jopuonj gieki inyalo donjnegi kochakore juma manyien koso oyo. Kendo inyalo paro ni jopuonj gieki kaka nomakgi sani koro kendo gidhi thuolo kendo gidhi nyime gi chenro mag tijegi ma pile pile bang' ka ne owegi gi bond mar obila. Kopo ni nigi penjo moro amora Lydia.